trauma ma ok obedo resolved. Kamano. Yena monda med gimoro obire pacha sani. Another trauma and changes mabiro pile ka pile ni. Especially ka work task force masani review CBC ni. Pro nyithindo manochako grade 7 last year na gin gi subject ilongo ni integrated science, moro ilongo ni health education. Koro ka gidhi grade 8, koro wawenjo ni koro subjects gi onego gibed merged. Onego oriw gi obed subject achiel. Tok mana mano kende nitie subjects mamoko mabende oriw. Koro gikia ni gin changes magi kendo ma pod bro yudo gi along the way kapok gitieko. To gima aneno ka most of us ignore. Wasebedo ka wacho wach mag CBC, kaluore gi janyuol, kaluore gi jopuonj, kaluore gi other stakeholders. Lakini nitiere nyathi manie grade 7 no. Nyathi manie grade 8 no. Mapok wawinjo ga duonde ni ere kaka ofeel. Nitiere chieng' moro na wapenjo nyithindo go ni un wach mar grade 7 ni ang'o muwinje. Ka iwinjo duoko ma nyithindo gi nowacho, adier gi lose hope. Gi lose hope ka giwinjo kaka jonyuol wacho ni CBC ni onge kuma dhie, ma ose fail. Tingeni gine ma walungo gini pioneer class. Yes. Koro nyaka wabed gi kata ka wawacho weche gi nyaka wang'i ni be wawacho gi nyimi nyithindo gi. Nikech ka ji te wacho ni gini onge kuma dhie, to ini ne nyathi manie class no, iparo ni winjo nade. Koro point ma Jojo wacho ni wamany johocho mabro wuotho gi nyithindo gi. En gima ok onego wakaw lightly. En gima nyaka wakaw serious nikech ng'ama hinyore ahinya en nyathi manie class no. To mane ng'ata achiel ma all of us wase avoid mondo wawinj pache kaluore gi wach mar CBC ni. Iwacho kanyo makare ahinya jonno mago bende pod anno ka medo chwalo ote mopogore opogore to kapod wantiere mane weche mag